Tarik 22 dwe en mar abich higa ma 2026 chenro mar ang'ich lo nyakwaro mogi intiere kama kare mar mondo mi yud weche manyien magi weche ma wamiyo pek. I have directed that in the pricing cycle, next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings. We've called off the strike. We had suspended the strike, but we've called it off. Weg matatu ochungo ng'anyo e seche ma jatend piny Kenya William Ruto lando chenro mamoko magayo nengo mauta e pacho ka. To kanyocha wan gi lal maduong' kama kwasewito jatendwa Raila nyirombe wakwayo ni nyirombe wakike wabedure twech achiel mondo wamed gero thurwa mondo wabed gi maendeleo kako geni mamoko osebedo godo. Telo mag ODM moji wachiel mar oganda Luo motelo ne yiero mar higa manyien. I did my KCSE on 2024 and I got a mean grade of B plain. I was called at Egerton University, but I did not get the opportunity to join due to lack of school fees. Wan gi joma deal gi culture and education. Dewa kwa geni gi mbende. Gikame app mondo gikony nyathi ma nyako ni. Higni ariyo nyaka notim penj ma klas 12. Jovina Cheng budo moko pacho kaluwore gi nok mar omenda mar donje mbalariany ma Egerton mane oluonge. Machiegni nyakwaro mag nyalo luwo lewa duto mag tudruok moyaw wago kod mbaka e kinde mwakelo ni weche manyien e chenro mar ang'ich welo nyinga Ochieng Emmanuel jaloko marwa en Belinda Phillips bed kod we chakruok nyaka giko ka wachako ne jatend piny Kenya William Ruto onyiso jo Kenya mondo omed mana dewo nyuok kaluwore gi ng'awruok man nengo mauta kokoni mano en midhiero masani okwako piny mangima. Ruto mane lose kar jot ma jatend piny Mombasa kata kamano koni giketo maino margi mane onionge rem mar mauta pacho ka. Olando ni gibiro duoko nengo mauta mar diesel kod siling 10 dwe manyien. Jojaoko miyo ler. E odiechienge mar ariyo limbe mare kadhodh nam chumbi, jatend piny Kenya William Ruto ne obago romo gi jogo manie sekta mar wuoth kuma thor wach ne en twak ewi ng'awruok mar nengo mauta. I have directed that in the pricing cycle, next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle. Kai, jatend piny ne okoni midhiero mar nengo mauta en kaluwore gi lweny madhi nyime kind piny Amerika, Iran kod Israel, gino morocho chenro mag meli machwalo mauta e pinje mopogore. This is not a crisis affecting Kenya alone. Countries across Africa, Europe, Asia, and the Americas are all struggling with rising fuel prices, fuel shortages, and disruptions in supply. Jatend piny ne komachielo seyo paro mar dwaro ni ogol moko kuom osuru ma ichulo e mauta koramo ni chenro mamoko mag piny owacho itayo kaluwore gi osuru ma kamago. There are those asking government to remove all taxes and levies on fuel immediately. But we must ask ourselves honestly, if we stop collecting these revenues entirely, what public services shall we stop funding? Do we go back to the spectacle of stalled road projects that had become a hallmark across our country? Do we stop the fertilizer subsidy that is enhancing food security? Do we cut the security budget that helps us secure our borders, combat criminal gangs? Etwak mare, jatend piny ne bende okoni e bwo chenro mar G2G, winjruok magiketo en neno ni piny Kenya bedo kod mauta moromo to chutho e kinde ni mamidhiero mar mauta okoni okwako piny mangima. We have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country. The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system where prices fluctuated sharply every month. E seche gogo, jogo manie sekta mar wuoth ne jolando ni koro gichungo ng'anyo margi bang' timo winjruok gi jatend piny Kenya ewi moko kuom ng'ur mayande gichwalo. After these good deliberations we have had with His Excellency,
we are saying that the strike that we had suspended has been called off fully, and we are hoping that this will take immediate effect. So we want to thank the government. We want to thank the president. We know he has sorted out a lot of our issues, which has been pending for long. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kwa weche mag nonro en lipod bero ne ringre nyadendi Rael Wandeto. Yango ni notho kaluwore gi hinyruok mane yudo tok dende ne wang' gi kwana tamalo 85. Dende ne wang' tok kane ol kuome petrol kendo tie mach. Familia mare wacho ni giyien lipod bero kendo gi joapisas mag okwach kich otim nonro mapiyo mane ni Wandeto oyudo ratiro mare. Efinya Kidi mioler. Athieth ma Kenyatta Buore Nairobi, familia ma nyadendi Recho Wandeto ochopo ne chenro mar bero ne ringre mare tok tho mare chieng' wuok tich jumani. Chenro no mar bero otele ko jabero ma sirkal Johansen Oduor kendo apisas mogo kwach kich bende ochope mabedo joneno. Lipod bero oyango ni Wandeto notho kaluwore gi hinyruok mane oyudo tok petrol mane opuk kuome wang'o atamalo 85 ma dende. She had a significant burns all over the body. Actually, when you calculate the extent of the burn, it was 85% body surface area burns, which led to complications, which usually associated with such burns, leading to a death. So, as we know, the skin is usually the largest organ in the body. Ensure that you prevent you from getting infection. So, once you get such extent of burns, complications come in, and all those things can lead to your death, and that's why she died. Oduor olero ni gikao nyinjo mabiro konyogi e fwenyo kapo nono ne oroch ratich Wandeto motelo ne puko kuome petrol kod tiae mach. Chenro mar bero no bende owach ni konyo ahinya itimo nonro mar fwenyo adier ewi masira makamano. Further to that, also we took some samples for analysis. We don't know whether there was some sexual assault in her, so we've taken some swabs, which will be analyzed also to find out. We've taken samples of toxicology and also microscopy. Just need to look at each and every organ under the microscope to see whether you can see these changes, which can be associated with burns. Autopsy forms part of the formal process of investigations, so there is more that is going to more investigation be done by the DCI and other investigative agencies. Kaluwore gi familia mare ogingeyo gi adier kadipone tim makochno ne otim ne Wandeto nikech chung' mare ma siasa. Kuom mano gijiwo apisas mag okwach kich ometimo nonro margi mapiyo kendo maonge nindo e nyabathe konchiel. We may not be able to tell exactly what happened, whether political or not political. That answer we do not have. But then that's why we are giving the DCI time to complete the investigation, and because as a government they have what it takes, definitely they give us the answer at the end of the day. Sisi tumetosheka na tungetaka serikali iendelee kufanya uchunguzi wao zaidi, na tunajua haki ya dada yetu itapatikana. Kochopo sani familia no yango ni gichako timo ikruok mako Wandeto karemo gik mayweyo e kinde ma chich ma itudo gi ketho mapuko kuome petrol to podi medo dinne kuom dala par kanonro dhi nyime. Tumepata mwili kwa sababu ulikuwa mikononi mwa serikali. Sasa tumepewa mwili kama familia, na tukitoka hapa sasa ni kuanza kupanga mazishi mara moja, na tumepewa mwili. Kwa hivyo tunataka kukiria bill tuhamishe mwili. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jodak kardak Masio Kimau yuagoreo kaluwore kod pio ula mapong'o mier ketho mwandu kaachiel kod wang' apaya. Jodak wacho ni piny owacho kaunti ma Machakos kod mamalo sidino itgi ne ywak magi ma higa ka higa kotenore kod pio ula mathoro pong' ka koth chwe ka koro gidwaro mondo piny owacho okaw okang' ne jogo mogede lai mag pi makelo midhiero kinde ka kinde. Kardak Masio Kimau, kaunti ma Machakos, yuagoreyo ewi pio hula mapong' kinde ka kinde kardak no marocho chendo mathoth mag wuoth kaachiel kod kelo midhiero e kuonde dak. Kaluwore kod jodak go kotelni kod France Kabugwa, jakom mar riwruok mar jodak Masio Kimau, giseo gedo mosetime alworano, gedo magiwacho ni puodho kod piny owacho e kaunti ma Machakos ma osetime lai mag pi makoro dino kendo chuno ni pi mondo many yore magikone to pong'o moko mier kaachiel kod ketho mwandu. Jodak go yuago joket mwandu moseged lai mag pi kendo dino moko motogoro moseketne chwalo pi oula kuonde mamoko
kagiyogo pimoke kuonde dak mokiewo kod Syokimau moserem milai magiluwo magikone to pongo gwengego. Every time it rains, it's always floods, and we have people who have built along the channel, and this kind of problems we experience them because the county government has given approvals to some of these buildings. I don't know what happened and what caused how the government, or that the county government ended up approving such building to take place in the riparian zones. Always season zote kukinyesha, maji ndio hiyo inakuja, inatoka Embakasi, ingine inatoka huko Syokimau mwisho, ingine inatoka Mombasa Road. Barabara tulirudiwa vizuri, tukawekewa rami, lakini ile collection ya maji yote kuseto inakuja inaseto mahali nimesimama saa hii. Giyango ni mao kenetilo mokwongo mapipo ngogwengego kinde makoth chwe gisebedo kod midhiero kagigolo ywak ne piny owacho, ywak moseluar e it modinore. Hii si shida ya leo, ni shida ambayo imeenda even kutoka wakati our developers within Syokimau walianza kudevelop. Ukiangalia hapa mbele utapata kuna chaba iko. Wenyewe walikuja wakadivert mtaro ya maji. Si mara ya kwanza tukiongelea hii shida ya maji. Tumekuwa tukiongelea mara kwa mara miaka nenda rudi, lakini tujapata suluhisho ya hii shida. Jodago kurudwaro mondo piny owacho kaunti ma Machakos odonjore wachno mapiyo kendo ni jogo mipuodho mondo migedi ok odonjore lai mag pi kaachiel kod chungo tim mar geng'o lai mag pi magikone baro pi e puothe kod mier ma oganda odakie. Nigeomba every stakeholder, even national government, because kuna emergency, pesa emergencies, ikuje, mutalo, ipimwe, ikorogewe, iyo overflow itolewe, maji ipite mahali inaenda. Je, tunauliza kwani sisi tunapangwa wapi katika nchi ya Kenya? Ni kama hatujulikani hii kijiji yetu, kwa sababu hii maji vile imehangaisha watu miaka mingi. Watu naona wanakuja wanajenga manyumba, maji inatupwa hapa tu. Palapala inatengenezwa, maji inatupwa hapa tu. Gilero diponi ma ok otim, to midhiero no biro medo kwako kar dak no. Serikali mko wapi? Mko wapi? Hapa si maneno na one term ama two term. Hapa ni kuokoa life. We are calling on the government to come and do something about it. Specifically, we want to call out the county government of Machakos, because they are the ones who have been issuing these approvals. Kaudhi nyime migao ma thieth e pacho ka okwedo weche ma honore ni nyalo bedo ni midhusi mar Ebola osechopo. Kotwa kod jofwambo dhiambo makawuono, jatend migao ma thieth Aden Duale olero ni nitiere ji moko adek manochopo e pacho ka kuwuok DRC ma tuono sani landore. Kata kamano Duale lero ni nopimgi kendo yango ni giler tok duoge pacho ka giwuok e pinyno. Kaka Simfros Okinda lero, jodak mar tong' mar Kenya kod Uganda boma Busia ni kod luoro ni wuoth ma aoya e pinje ariyogo nyalo keto ngimagi kama ng'aw e gamo tuono. Kaluwore kod jatend migao mar thieth e pacho ka Aden Duale, nyaka sani piny Kenya ni kama ber kendo onge chich ni midhusi mar Ebola nyalo bedo ni osechopo e pacho ka. I want to reassure all Kenyans that as of 21st May 2026, Kenya has not reported any confirmed case of Ebola virus disease. With unrelated illness were isolated, they were assessed, and they were tested for Ebola virus disease, with all the results returning negative. Koloso kod jofwambo dhiambo makawuono, Duale kata kamano lero ni migao mare oketo apedha mager e gwenge ma pacho ka kaka achiel kuom yore ma kedo kod donjo midhusi no e pacho ka. The government has further intensified screening and surveillance at all points of entry, including airports and land border crossings. As of 21st of May 2026, a cumulative 42,447 travelers had undergone screening. This includes 2,965 travelers who were screened within the last 24 hours alone. Kamano bende osingo ne welo ni Kenya ni kama ber ka jopiny jiwo mondo bed motang' e wuodhe maggi. Calm but vigilant, and to seek immediate medical attention if they are.
if they, for example, develop symptoms such as fever, severe weakness or fatigue, headache, and muscle pain, vomiting or diarrhea, stomach pain, or unexplained bleeding or bruising in severe cases, particularly following recent travel to affected areas in eastern and northeastern DRC and areas bordering western Uganda. The public is further advised to maintain Magitimore kinde ma jodak e kaunti ma Busia to chunygi goyo kibikibi e wiga ma midhusini kalore kod wuoth ma oyaye tong' mar piny Kenya kod Uganda. Hii mkurupuko wa ugonjwa wa Ebola imelipuka especially Uganda, na ukiangalia hata nyuma yangu watu wanapita bila kuulizwa chochote, bila vipimo vyovyote. Sasa tunatangamana, kuna Wakongo hapa, kuna Waganda wanakuja kununua kwetu huku, sisi pia tunaenda kununua kwao kule, ili hali hakuna ile scrutiny yenye inafanywa kuhakikisha kwamba wale watu wenye wanapita wako salama. Sijaona vituo ambavyo serikali imeweka kwa ajili ya vipimo ya huo ugonjwa, ama sijaona uhamasisho yoyote ambayo imewekwa kwa ajili ya kuongelea hiyo ugonjwa wa Ebola. Jodago ywak ni sirkal pimo mana jowuoth mag safar mabocho mantiere e nyamburko to wigi wil kod mago mawuotho gi tiendgi gima koro rido chunygi. Ebola inatutishia sababu hapa tunapitisha watu wengi wanapita hapa kutoka Uganda, wengine sijui wanatoka. So tunaomba serikali jaribu tuletee vipimo hizi njia ya chochoroni. Kwa siku naweza ingia Uganda several times kwa sababu hiyo ndio biashara yetu. Tunaenda, tunavuka, tunarudi, hivyo hivyo tu. Like mara 7, mara 8 kwa siku hivi, na tunapitanga tu hapa vichochoroni. Sio lazima upite custom. Kenya tuko kwa hatari kubwa sana. Jopiny ejiwo mondo beda kicha kendo gol report ka gin kod chich ewi tuo Ebola. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Jotelo mag oganda luo jiwo oganda e gwenge go mondo omakre kendo wuothe twech achiel motiyo ne yiero maduong' mabiro kaka yo mar bedo gi duol maduong' e siasa ma pacho ka. Bende gikwayo jotelo makaluo mondo owe siasa mag tulo kod ayany e kindgi, ka bende gigoyo debe ne yiero ma jatend piny Kenya William Ruto e tielo mar 2 higa manyien. Chris Owino miyo ler. Bang' dweche bura mag siasa mag goyo kor kod siemruok, jotelo mag oganda luo owuok oko mar simo mach kendo lando injili mar achiel mar oganda luo. E nyasi mar iko min jaod bura manyando Jared Okello, moseneno Mama Doris Okello e kaunti ma Kisumu, ogai mar ODM Laktar Oburu Oginga otelo ne jotelo makaluo e jiwo achiel mar oganda luo motelo ne yiero maduong' mabiro. To kanyocha wan gi lal maduong' kama kwasewito jatendwa Raila, nyirombe wakwayo ni nyirombe kik wake uru, wabedu gi moradi achiel. Jowa motelo sewacho ni riwruok yang'ono e teko. Wabedu ure twech achiel mondo wamed gero thurwa, mondo wabed gi maendeleo kaka ogendni mamoko osebedo godo. Anawacho mana kadhako moran ni ODM ni e girwa kaka oganda moriwowa, momiyo watekowa kendo momiyo ideowa Kenya ka. Koro akwayo ni power ma mheshimiwa ma party leader wawacho cha okonyal bedo power ka wapogore mokwariwore kaka oganda. Adier koso kadier. Kaka gweno umo nyithinde gi bumbene ka otenga kalo, Dr. Oburu Oginga onyiso siasa mag ODM makaluo ni gin joka ng'at achiel kendo gigiyie ni piem mag siasa oket sigu e kindgi. To un jo ODM nyakung'e uru ni ja ODM wadu ok en jasiki. Ja ODM wadu ok en ang'ono, jasiki. En kata kolaf dhoge ndong ni komi ma intieno. To ng'e ni komi no sami oseol gi piny oko. Koro ok en mari, koro en mar ji duto. Jotelogo bende otiyo kod thuolo makamano e kwedo siasa mag ayany kod tulo e gwenge makaluo. Wan kaka oganda wan gimoro achiel. Party leader, we are all behind you. Kwayo wa en achiel. Ni riwa wan kaka oganda. Wanyalo timo siasa mok wayanyore. Wanyalo timo siasa mok wagore. Mondo ng'ama jopiny ohero to ji ogone kura. E chama wa mar ODM
ng'ama jopiny dwaro ema mondo yiene mondo yud otiko. Ng'ama tich otamo mantiere ofisani kata obed mana nyathiu ilunye kosok lunye. Ok en makosa ni wan gi jotelo ma wan godo thurwa kaendi. Ok en makosa ni wan gi wajumbe wa, ok en makosa ni wan gi governors wa, ok en makosa ni wan gi senators wa. Akwayo ni wami jotendwa thuolo mondo gitinwa kaluwore gi kaka ne gichikowa. Kopo ni nitie paro samoro ma wan godo, samoro nitie jatelo ma ok ihero, kata ma chunyi ok dwar, akwayo sana sana jomatindo ni kik wadhi e buch joma ok wadwar mondo wadhi wakel koko, kata wabed gi tulo mang' samoro ji go ma nyithindo hinyore ma yawuotwa nege. Yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo bende oyudo sir maduong' ka jotelogo wacho ni tend William Ruto osekelo dongruok mathoth ne oganda Luo. To wan be wadwaro telo ne pinyni nikech wan bende waromo 2032 ka Ruto osetieko mare 2027 nyaka 2032 oganda wa monagi be nyaka wagol president mar Kenya. Waikore, wan ready kendo wabiro kawo. Nangisu ni waonge gi wich kuot ni wan kochopo 2027 to wadhi riwre gi joma wadhi ge power kendo joka wadhi yombo mabor. Waduto tetete wane board based government asa President Ruto. Akwayo jothurwa kik wayiene jotelo mora jatelo mora thurwa ka. Ibiro kiko itwa mondo terwa e barabara ma waonge madongruok mwanyalo neno onge. Chris Owino, Ramogi TV. Koromo gitok report ma duond bura mar ODM to kod kwayo makamano wadhi e yweyo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar ang'ichwelo. Fanikisha, empowering women, fueling prosperity through networking, entrepreneurial training, and financial support. Start your Fanikisha journey with Equity today.
Awino pod ngima. Wabed mana gi geno. Ang'o ma geno setimona? Nyamalo. Apenji sukari onge odni. Mama ng'eni in gi kuyo to ma ok kama bro wacho weche madhi ofis. Awuoyo kama dwaro sama dwaro. Awach ni gimoro jaro. Ka pesa lal to kikarom kodi. Nikech abro chwadi na moyie. Mama no dong wuoyo mang'eny kabisa. Kendo loso saidi. Ang'o mitimo odno? Ot motimo buru mosetieko higni ma kata onge madonje no. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar ang'ich welo japuonjre moro manyako manotimo penj ma KCSE higa ma 2024 kendo yudo grade ma B plain nyaka sani pod okwamo dala nikech nok mar omenda monyalo donjo godo e mbalariany ma Egerton mane oluonge higa mokadho mar dhi somo. Ripota mar Homa Bay Ali Abich leronwa. Japuonjre Joventus Achieng manotimo penj mar klas 12 skul sekondar Malaru e Kachud Bura ma Karachuonyo higa mar 2024 kendo ne yudo grade mar B plain. Ne odok e skulno mar kwayo thuolo kadang' yie ne onuo higni 2 bang' kane osetimo penj mare. Joven ne oluongi e mbalariany ma Egerton kama ne onego donje dwe mar 9 mar higa mokalo mar dhi somo puonj, to kata kamano osebedo dala kuom thuolono duto nikech onge mar school fees. Gino mano miyo ng'ado madhi kwa thuolo kendo e skundono kadang' yie ne onuo klas 12 ka jowetege manotimo go to sani ni higni mar 2 kuonde tiegruok mopogore mane oluongie. I was learning here. I did my KCSE on 2024 and I got a mean grade of B plain. I was called at Egerton University, but I did not get the opportunity to join due to lack of school fees. So I was at home and I think of coming to repeat. So I came to repeat. Japuonjre no modak kod dagi e gweng' ma Kokoth e Kachud Bura ma Karachuonyo wacho ni kod achiedh nade kaluwore ni jowetene dhi nyime kod somo kendo medo bedo dala keto ngimani andaki ka okwayo jotelo machungi ni thuolo mondo yie omake bado dhi nyime kod chenro mag sombe. Well wishes or any somebody who can help me so that I can join school, because staying at home, seeing my friends are going to school but me I'm at home. It's so tough. It's very painful because I'm a girl and if I don't learn, where will I go? Japuonj maduong' e skul sekondar Malaru Frederick Oreko wacho ni japuonjre no kabere to konego nuo ka okwayo jotelo e kaunti ma Homa Bay kod piny luo mangima mondo yorese japuonjre manyako no. Pino biro ye no ngisa ne onodondo no dugo nuo form 4. Ta peje ni grade maber mar B plain gi 65 points pra uchiel gabich ido dugo nuo go nango. To neno nega adhi university 2025 Egerton University adhi time education to pesa no tamore. Tangise ni grade no ber maonge tiende nuoyo. Onge tiende nuoyo sani be sanuo sedeko to be kidwa nuoyo chuni ni biro dhi e form 3 mama no samo deko. Maduong' ma bende ong'e wach somo ni kopo ni nitie gimoro ma dimiye from school dimiye ok odhi kaka school areas kopo ni free areas kano dongo to mano wadhi golo ne kaka sane kata Kenya kata mane county waka wan gi joma deal gi girl child education ka de wakwagi ni gimbende gikame up mondo gikony nyathi manyako ne. Ka jopuonje skul no wacho ni Jovene na achiel kuom jopuonjre mane orenye penj mar klas 12 higa mar 2024 kendo ka ok omak bade to lek mare nyalo biro ruombore piny. Koro jowetene nose join to en pod en dala. Koro wakwayo ni ng'ata manyalo bedo gi nyalo mar support nyako matin ma Joventus mondo dhi osom. Ni mondo nuo to nawinjo lit sana nikech ne nyathi matiyo matek ma kapok odhi university to awinjo piny sana. Koro agombo mana ni ng'ata manyalo chiwore mondo mi okel kony manade mondo konye mondo omed dhi mbele gi sombe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Chenro mar gero doho e boma ma Wendo e sub-county ma Wendo gero mitimo kod omenda mar shillings milion 25 muoka gucho omenda mar CDF ma Wendo chakore. Jafwambo mar e county no Jojuma miwaler. Motelo ne chakruok ayanga mar gedo mar dobo ma Wendo do ma idhi ger kod omenda mar milion 25. Jatend doho e county ma Migori Anong'injo kod jong'ad buch mamoko mane oten kod ma Wendo Walter Wino ne olimo lowo
monego gere doni. On a fact-finding mission, following the request and proposal by the area member of parliament to establish a court of law within Awendo constituency. So the Chief Justice wrote a letter and requested us to come and find out the situation, places where the MP wanted the court to be built. Jobura ma Awendo Walter Wino e kinde twak mare ni wadni omenda maro milion 25 mawuok e ogucho omenda no ma CDF ma Awendo oseketenge mar gero doni magendo mar dhikao dweche 6. Ncho wachiwo kwayo ne jo judiciary ma or officers from the office mondo bi ong'e anena ka bende kama wantiego ber kot nyalo bede. Pesa ma wadhi kete en pesa moromo gere to biro luwore gi design ma wayudo kwa kocha. Ing'eyo ni the architectural design mar gero kot wuok from the judiciary. Owino wani chenro ni mar gero doho obiro lole kod ywak ma osbedo ka igolo kod jodak e gwego ma Awendo ma osbedo ka koro lao do mabor e boma Migori kaachiel kod Rongo. Awendo ka dwaro services mag kot to dhi Rongo kata Migori ma wafil ni bet bor, kendo kata neighbors wa ma Uriri bende seche moko chuno ni nyaka dhi Migori kata Rongo. Koro waneno ni mondo waket negi kot ka mondo ket services go machiegni. Jong'ad buche bo ka otele kod jatend doho e kaunti ma Migori Anong'injo mane ochopo e rango lo kama koro nego gere doni ni wacho ni bedo kod doho ma Awendo dhi kelo fuong'ruok ne jodak e sub-county no ma Awendo ma osbedo ka lao doho mabor. Access to justice is what we really are longing for. Each and every one of us needs always to be served at the cheapest, fastest and efficient manner. Ong'injo wacho ni gombo mar doho en ni oganda obed kod yot e chopo doho mondo giyudi ratiro margi kaka chik wacho. There are many cases that come from Awendo constituency, and the policy of the judiciary is to make sure that our clients access justice in the most convenient manner without being subjected to hardships. So that is why we are happy that the MP has initiated this matter. Chakruok gedo ni mado e boma Awendo okelo mor kaachiel kod geno kuom jodak e sub-county ma Awendo mosbedo kod pek e chopo doho. Nyadi modhuro inyalo yudo ka kes achiel nyalo bede kot kuom kinde marabora nikech kes odhungore e kot. To kopo nono ni kod ni obedo ka to wadhi bedo gi fuong'ruok. Agone MP marwa erokamano kuom kelonwa kot machiegni Awendo kai. Oro chiki mensonde mang'eny tionge kata pesa. Mate makoro miyo wapuoyo mjumbe nikech okelonwa gini ka wanyalo ting'o kata jogo kata gi pikipiki to wakelo Awendo. Nyaka sani do yudre bani boma ke Hanja e sub-county ma Kuria West, boma Migori e sub-county ma Sunais kaachiel kod boma Rongo e sub-county ma Rongo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Odhi e kaunti ma Siaya kuom jolony e kaunti no onyiso luoro margi ni tuo mar malaria kaachiel kod tuoche mikelo kod pi mochido kidek medore e alwora ma nam Lolwe kinde ni makoth mapek medo chwe e kauntis mopogore opogore kaluo. Koro gikwayo piny owacho mondo miyo sika nindo ji mondo miyo sika ninde bwo net mothiedhi kod rito chike mamoko mag ler. Kane giloso kinde thieth maonge chudo mane bayo kod riwruok mar mon liete motisi ni Nyogaya Foundation kaachiel bura mar Rieda. Jopiny gono ywago midhiero magikalo e weche mag yudo thieth e kor gwenge kaka nok mar yedhe, bor mar kuonde thieth kod wich bar matiyo gi okumba mar thieth mar SHA ka koro gipuoyo okang' mar chwalo thieth maonge chudo e kor gwenge. Yore mag sagiri osebedo ka ji ok gine maber. Ji osebedo ka yudo gi maber. Kendo kibiro to iduoki ni samoro ok ichudo kiang'o girigo. No ka gisebedo ka gitayo maber lakteche moa oko gi gitero wa maber gipimo gimoro amora tuo moro amora gipimo gin gi mashinde moromo mag thieth. Koro miyo dhano biro ka mor nikech kibiro ipimi gimoro amora kapok ochakni thieth. Ma kiyudo thieth mowinjore gi tuo moyud kuomi. Mane gima neno mopogore kendo thieth mwaneno ka pinywa mapile ni. Iyudo ni osiptende moluorowa ka wadhi e Yathunge to kawuono jatelo kelonwa yath. Kendo waneno ka wadhi yudo konyruok kana biro nyaka gi nyathi mathis. Mago te
dhi yudo konyruok an gadier. Osiptende ma abutwa machiegni samoro kidhi to yath onge, samoro dakteche ogomo, piny bende bor, to ma ne nono maonge gimichulo jowadwa. Abro kwayo jothurwa kaendi ni mondo watem rito alwora marwa mondo obed maler. Nikech kaluwore ni koth sani chwe, wayudo ni piny oyugno, to kuondegi ema nyalo miyo koro mosquitoes koro ponde kuonde moyugno go eko. Koro wabro kwayo ni mondo watemane ng'iyo weche mag ler. Wadhi e weche mag doho mamalo chiwo tarik 8 mar dwe manyien kaka mano magibiro chiwe ng'eto margi. Bura man Rigathi Gachagua ochwalo ewi thicho oko e apis. Mae tok kweth ariyo mane bura nomako tieko chwalo neno margi. Nyim jang'ad buche Eric Ogola, Anthony Mrima kod Frida Mugambi odiochieng' ma kawuono. My Lord, the 10 days limitation even on a plain reading of Article 145 was in sub-article 4 limited to the special committee doing the investigations. As far as proceedings in the plenaries are concerned, they would have proceeded on the basis of Article 159, sub-article 8, where no time is prescribed. This was a political conspiracy, a political witch hunt. So that in a genuine matter where you are acting in good conscience, violations of the constitutions, it cannot be preceded by saying that politically, that was the understanding. Public participation bill was supposed to have been passed within 3 years. The right of recall was supposed to have been passed within 2 years. None of those things have happened. The moment legality, constitutionality, and due process arise, the matter ceases to be purely political and becomes a question fit for judicial determination. The impeachment of the first petitioner was unconstitutional, and an order that he be compensated as spread. We'll then retire and prepare judgment to bring these proceedings to a close. And we hope to do that on 8th of June 2026 in the ceremonial hall at 11 a.m. Of the Senate. Machiegni weche mag ohala joriemb bodaboda matiyo gi kambi mar Bolt obago ng'anyo kawuono ka gikwedo nengo mapiny magiwacho ni kambino miyogi okalo gi commission ne tich magitimo. Gidwaro mondo kambino med omenda magiyudo kendo gibed gi apis achiel mong'ere maginyalo chwalo ng'ur margi mopogore kaka gidar e apise sa ka sa. Jaelieta miwa ng'ur. Mana seche matin tok riwruoge mating'o jowuoth pacho ka lando ni koro ogibi ng'anyo ewi nengo ma uta momedo nengo wuoth pacho ka. Joriemb apiko matiyo gi kambi mar Bolt olando chako ng'anyo margi. Kenya mzima tumekataa na tumesema maandamano imeanza siku ya leo, na wasipobadilisha hizi bei hatutafanya kazi na wao na tutaendelea kuandamana mpaka siku ya mwisho. Tunaomba serikali tafadhali iweze kuingilia hili jambo. Unapata mahali penye ulikuwa unaenda na shilingi 500 unalipishwa shilingi 150. Hiyo tunasema ni ukandamishaji wa hali ya juu, na sisi kama bodaboda tumesema leo tumekataa, na Bolt lazima watusikize. Gimedo ni kambino odwoko piny miwuoro nengo magiting'o godo jowuoth kendo mbui margi nyiso nengo ariyo mopogore mar jariembo kod mar jawuoth magiwacho ni kelo tungni. Prices ambazo walikuwa wanatuwekea na wateja wakashukisha zaidi. Ikawa kwamba wakati ambapo customer amekurequest na umeenda pale unakuta ile price ambayo umeonyeshwa kwa app, na ikifika mwisho wakati ambapo unaenda ku drop customer unakuta ile price imeshuka mpaka half. So unakuta customer yako na almost 50% discount. Wewe unakosa kitu hata ya kuswap betri, unakosa kitu hata ambayo utapeleka kwa mdomo, hata kulipa pikipiki. Wengi wetu tuko na arrears kwa sababu ya hiyo app. We are not slaves here. So hiyo commission mpaka mrudishe chini. Mimi naamka kutafutia familia yangu na watoto wangu. Siamuki kutafutia wadosi wa Bolt. Jariembo James Ikaru omedoni kaponi gitamore ka ujowuoth kaluwore gi nengo matino to kambino bogo mayo gi lesen mar tiyo kodgi e mbui. Wakati ambapo imeitana ya kwamba unatoka Tao unaenda maybe Karen,
na hujafurahishwa na hiyo bei, ukikataa kuchukua hiyo request bado ni makosa kwa Bolt, na ukichukua na ukanzo bado ni makosa, na ukijaribu kuzungumza na client ya kwamba kuongezea kitu kidogo inakuwa ni makosa na inatuma app yako inafungwa, unakuwa suspended kiwango kwamba hautaweza kufanya hiyo kazi. Koro gidwaro kembe duto mag ting'o jowuoth kokalo mbui obed gi bei achiel ne joriembo duto magiwacho ni biro konyogi. For us and Uber, we want your commission to be at 15%. Hii mambo ya kukua 21%, wengine 18, don't know that. We are in the same Kenya, serving the same Kenyans, the same destination. Pesa ikue at par. Customer chague ile platform atatumia. Kama ni wa Bolt, wewe kwa na hizo zote. Ikikuingia ni sawa. Giseyo kambino magiwacho ni onge apis moriere kendo gisiko ka gidar kinde ka kinde mamono joriembo ng'eyo kama ginyalo chwale ng'ur margi. Leo wako Riverside, kesho mkienda unasikia wameenda Runda, kesho kutwa wameenda mahali pengine. We need a physical office yenye tunajua tutakuwa tunawapata pale. Ywaruok mosebedo e kind jowuoth kod joriemb apiko mag Bolt en mano masani koro omiyo joriembo go dwani kambino olos bei makare magiwacho ni ochimre gi ngima masani. Enough is enough. Tuko hapa na tunasema imefika mwisho. Jailieta, Ramogi TV, Nairobi. Jolony sekta mar ohala mawuok e Afrika ma ugwe wuok oko maji oduondige wi kaka inyalo ber chudo e ohala. Kane gilose kaunti ma Nairobi, jolony wacho ni kinde ochopo ma sirkal nyaka konye chenro maketo lwasi mar ohala mondo obed makare. Chenro mag chudo bende olosi eke wacho ni onego rang kaka inyalo ket chudo mondo mi otim mapiyo kendo mayot kokalo yor mbui. Giwacho ni yot mar chudo ber ohala kendo kaka mwandu wuotho e Afrika mangima. A good way of looking at things is that as a retail user, if you went to exchange dollars for Kenyan shillings or exchange Kenyan shillings for US dollar, chances are that as a user you would lose somewhere between 2 to 3% today as a retail user. That number of course is much smaller for corporates and maybe a little better for SMBs, and so on and so forth, depending on size. And if the will was there, frankly, it doesn't take time to have cross-border, not only payments, because I think the rails are all set. We can actually get the payments done. It's the issue about checking, referencing, and then risk, KYC. So Ugandan KYC and Kenyan KYC, if we could get it on a tap, on a phone, and fine, these are credible, or rather these are blue-ticked companies, and these are not blue-ticked companies, you start trading straight away. So it's not rocket science. I don't think we have to learn all this stuff. The issue is how to make them integrated, how to make sure it's one system. And that's the reason why some of the issues that Vimal have talked about in terms of currency translations, and some of the just harmonizing policies actually would help to enable trade to happen. Payments, in my opinion, there are solutions. Omere jokuoge nodhimo monja e ndara momaya pesa magigoya. Okunya kwalo ng'ato malemo. Wachna pesa mana micha nitiyogo yo marach. Bora ne yudo pesa osiepna. Pesa mane gimomanyo kae. Ng'ama nowacho ni pesa rach. Mano ng'ama ongego. To kikitaki donji ofis kaka yeno biro tiyo koda ka. Ibiro ber. Kose ile ni omond no luonga e ofis to ko luongi.
Mondi yud skiza tune mar wendni, di mana star 812 star 784#. Ramogi TV en e od joweri duto te. E higa achiel mosekalo, ji mokalo 3,000 ose biro e ofiswa ma Nairobi ka gintiere gang'owa gi problems, gi needs mopogore opogore motudore gi ngima margi mar paro. WHO wacho ni e kuom seconds 40 ka 40 nitiere ng'ato motimo ang'owa makao ngimane through suicide. Sama ng'ato nitie gi malaria mowinjo ni chal ni atiere wiya moro bara, to ji ong'eyo nodhi e osiptal. And therefore, kata mana mental health, sama ng'ato owinjo ka kata mana kiwango mar mor ne dok piny, ng'ato ntiere gi enga moro ma ikia ich wang' mikia kumo ai, ng'at moudak godo kidwa ni nene gik moko kailago, then mano e samo nego bende watimo ang'owa yudo e kony mapiyo piyo kaka wanyalo. Wantiere gi jok mantiere gi lony e kidienje mopogore opogore, ma ka ng'ato biro ntiere gi weche motudore gi family gi weche mag keny, to waketo mana ng'ato mantie gi lony e area no ema dhi timo, ema dhi nene. Ka ng'ato biro gi weche ma are touching on spirituality, then wabiro yudo bende ng'at ma nitiere gi lony motudore gi kono. Ka en gima nyalo dwaro mondo wane client, mondo wanene kotudore bende ng'at achiel, ineno kata gi psychiatrist. Doho mawinjo ng'ur motenore gi weche mag tuke ochungo tuk adhula e kind klab ma Mara Sugar kod Gor Mahia, tugo mane onego bagi e lap mar Raila Odinga Stadium odiochieng' ma kiny. Mara Sugar nolero mar bago tugo no lap ma Awendo Green, lap ma Gor Mahia nokwedo nikech tin mare mating'o johera mathoth mag adhula mane gino chopo ne tugo. Ne wi mano, riwruok matayo tuke adhula pacho ka FKF nonyiso Mara Sugar mondo many pap machielo ka Mara noyiero lap ma Wang'uru kaunti ma Embu. Alap ma FKF notamore nikech ok en alap ma Mara nondiko kaka achiel kuom peyo monego gitugie. Onto this other side and is being put on side, especially by Michael Otieno. Again out of the right side. Here is a shot that goes into the net from Joe Iruko, the king. Erokamano nya koromogi kuom kete Ramogi TV mane mokelo e giko mar mi weche manyien moiko ni chendo mar ang'ich welo. Erokamano Sami Odoro ka intiere gwenge mag USA, Sami 001 wayuno chieng' Manuel aneni eyo makare kenda mor kaka gik moko timore gwenge mag Kenya. Erokamano kuom kete Ramogi TV. Orom kanyo saa 3 e chendo mar oimore. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaluko marwa ne en Belinda.